Nyakwaramogi mondo mi ikonyrigo samitiyo kodgi to par bende niya nitiere konyruok ma ibiro yudo kanyo. Wan kanyo kod sote mopogore opogore. Gima daher mar ng'isi ni ng'ato ka ng'ato en jaloch kod Pepsi. Obed kata ni kinyiewo soda manie chupa mar glass ni manitiere kod rauma goldi ni, imbe wuoyo kodi kata kiyiero moro mar plastic ni, ibiro yudo ka nigi sticker moro e dire kanyo, kore kanyo. Par niya kinyiewo mar mililiters 330, nus lita kata lita 2, nemni auchiel ma wacho kamane i peke e raumne no, kisedio *459 *3 hash, mano sulwe 459 ngas, to ibiro keto codes auchiel go mago te kidek mi airtime matching bundles kata pesa. Pani onge chudo moko mambalang' mibiro kwayi. Mae wach ma an go kawo kinyi ma kawuono Nyakwaramogi mokelwa kanyo kod math mar Pepsi, Pepsi Cola, Mirinda, obed Mirinda Fruity, Mirinda Pineapple, Green Apple, Lemon, Orange kata 7 Up, kata kinyiewo Mountain Dew, kata kinyiewo math mar Sting Energy Drink. Ine mawuoyo kodi kawo kinyi ma kawuono. Ng'ato ka ng'ato en jaloch kokalo kuom promotion miluongo ni kunywa airtime kod Pepsi e Ramogi FM kar chuny jaluo. Maramogi? Oyawre ng'ato tiyo na ribuga kanyo. An maber ahinya wuoda Lego. Lego maber wachiyo gi Yesu to okne mabagwa makindi ni ng'ata. Eru kamana, winjo ni kinyun gi ng'anyo mora leku kono. Ang'o matimore? Ng'anyo ni. To wali wapi nikech jogi ginjo mawaduto. Orengen ng'ato wajaodie matendi bele ng'ato wajaodie no jogi na miyo brate. Yes. Koro gima gichelo ni miyo wa kuyo kendo kwa bele mamoranya to gimone golosi. Yes. Jogi gibed pinyi bo jakomo maduong' Raila nikech enye wuon wa maikao. Kata un party mondo mi wane kaka wanyawo wata jogi mondo kik wapuge nikech yiro mbele kare koro wachako puge to ng'anyo no puge maber. Ng'anyo ni chato gumoro to gitone nyouf marach. Ayani ni kanyo achenie kaka ni tiyo ba mok bere benie kama fugo ganda. To kata wanjo sewa wegi. To medako abiket na kujiket mnangono. Mondo medawori jogi tejo wane wayo fahero gi wanjo party wanjo die mondo to ngat modonjo. Odumo mnyowari to marario makajuma. Yes. Siakari dachi wabe korua kiri wa gugurungu. To nikechu udongo ke mwadwaro mondo kawa ngobu kipidu gana mwadile mwana mangeka mara esare. Panga posodium koro ilo losu maber. Endo siya rifaro rosu the group have admitted. Yes. Yoka mama loja. Sabtoji berikutu ibuele sigabano rengo ajili tembo rengo nyachini. Eru kamano. Omnyelwa chila kiki mabera hinya nyasugwe dorengo. Omnyelwa jimrosi kata joma berito. Gimarachi koro jogi aduto te okwa pugri. Okay. Orengo madung, orengo choke pelika tendi. Asa joma rengo peti makare. Eru kamano. Eru kamano uda usipa Jim Kenga. Tulonge goke. Ni milionge side mirror. Oyawre Joma. Oyawre jatenda. Ma Nelio Bunga. Wach Makindu Bay. Kindu Bay wachiyo maber kabisa. Kendo nyibe no kongido matin ko mama matin. Donge ber ndi. Kothe wuon chiemo. An gima dina to maro wacho ni makajuma. Yes. Winjo kisomo wach saka nyendo lakini gimoro timore saka ndi achiel. Wach mane ma winjo kasomo? Winja manda nyisi. Yes. Neno sani ndi seche mane wuok tande no ber lakini kama tek dio wago ka ndi en gimoro achiel ne a. Onego yie mondo ket mar mondo mi kaka ni chulo nis chande. Ni abita chande e kadue. Ne en gima ne nyalo konyo jodua kali moko menana matedo gi kiwa ne ndasego mongisi kabisa kaka unujora ni mogi unyalo chopo na wete go kone kichule due ka due to inyalo yudo kaka inyalo konyori mar mondo mi imbe chule due ka due to sani gi kama koro wantiere ne. Yes.
koro miyo koro dhano ringe mathoth nikech ok daka chul kaka mara noket ne siling 6,000 ok daka yud siling 6,000 e higa achiel mamar mondo mi achul ka be kete dwe ka dwe to kanyo dine nyalo bedo maber nwa kendo kanyo endo be nugonwa urudok mar mondo mi oketnwa go chule dwe ka dwe mendo ber to ber nikech en gima kichulo kata sechego mitieke iyudo kede kod osiptal to nyalo konyi. Erokamano. Wach mangima abro duoki kanyo nikech ing'e ni nitie gima iluongo ni means testing. Gima ning'iso joma ne ndiki SHA. Kane nopenji ni to dala ni kanyo nigi dhok adi? Kulo pong'. An gi rwedhi maromo 6. Ichaki wacho kanyo ni an gi sola mar adhai mar 120 watts. Diero di chalo nade? Data arwadho kore gi simiti en semi. Ago dasta. Jowa. Mani yae girach. Oyaore. Ni kare manga monyalo yawa. En kata ka okelo 3,000 dwe ka dwe ni. Onyalo ngarore omanye moro. Ochuli agulu mar shani. Maramogi. Hello Ramogi. Pastor Boaz Sida Jakubura. An bende chiemo maber ka Victor koro waikore kubucha wakano kawa chiemo maber chieng' marieny. Chieng' rieny ndi kubuchu kanyo. Chieng' rieny koro waikore adhi mae public participation ka DCC ka Diboka ing'eni wadwaro dongruok mang'eny. Public participation en marango, udhi yalango. Mario County Government ma Kisumu. Ginene, iluongo ni ginene. Nyane no ka waziri ndiko oketo weche moko kanyo. Kubura ward, wadwaro kaka wadhi loso weche mag tomato industries ma kalendu kama tomato and white elephant ni. Kasi manomiwa. To gima wawacho ni wan jo Kenya wan wamor ahinya. Broad-based government ni ema miyo waneno way forward ma nyaka gik moko ne pok waneno wabedo mos. Broad-based government miyo waseneno gik mopogore nyaka ne Kenya nwang'o uhuru watini wa joma dongo yuti lwar waseneno gik mang'eny. Wabedo mos. Erokamano Jakubura. Maramogi Musa Inya. Mano Jakubura Masogo. Jadolo dunde lergo kinyi pile ka pile. Owacho kanyo ni koro wadhi public participation erokamano ahinya. Beni nyalo orona voice note mari ka ipimna ni to kama intiere piny chal nade okinyi ma kawuono nyakwara mogi okinyi ma kawuono wadongi dakika maromo 3 kende. Saa 2 abro bedo kod wende studio ka abro yalo weche mag aput manyocha ochuogi jatend piny Kenya William Ruto mar ng'eyo ni to jowa ma osebedo ka ng'anyo inyalo konygi e yo machalo nade. Kato bedo ni do nyocha oyo handbrake matin ni nyaka winj bura ma ng'ade chuth eka koro to aput makamano nyalo dhi nyime kod tije. Oyaore? Mokwongo pochi pak ni osiepwa Mosako Junior kuom nyombo malich ahinya manyocha utere amor kabisa. Yes. Mar ariyo mor pod nega an nyawuok Kasarani to wachomo mana da Bongo Tanzania. Sani Kiswahili wopogore matin. Yani tuambia basi nani Rais wa Tanzania Mama Suluhu ya kwamba sisi watu wa Kogalo basi tuwasija tusafika da na ngoja mechi ya Simba versus Gor Mahia, yani mechi ya kurafiki. Simba Day kirafiki bwana. Kiswahili ni koro pogore matin ma Kenya cha baba. Koro wan kagi engineer Mike Musa Tiego Gor Mahia third patron nyo wase chopo dala mar Tanzania warito neno pira mar Gor Mahia gi Simba. An Green Chief Gor Mahia 001 usiep Dr. Raymond Omolo Super Interior PS. Musnajo Kenya dutu, yani salamia wana Kenya wote, waambia basi hapa Tanzania tuambia hawa watu ya kwamba Simba ni Simba ya huku Tanzania, basi Gor Mahia pia ni Simba wa Kenya. Lazima tupate ushindi hapa leo. Yotek manani hawa. Oyaore na Bogi. Benson Wili Japicha machigni. Awinjo ka sirikal olendo ni midwa ndiko bila madhi 10,000. Ma koro kinde ma koro gike wang'e nyochi nyiso wani pok nyokaw kata polisi beduru mos. Koro tok ma ok bilan kanyo to wadwa winjo kaka japiny ni to sirikal miwacho ni wakome kodeni. Nyithi wadina gikaw giding'o kanyo. Mar ariyo
apenjo nikech university dongo ok obedo devolved. Yes. To kare mheshimiwa Samuel Atandi seche ma owacho nodwa bago ng'anyo King Siaya. Obage ne 10 county government ma Siaya koso bage ne national government ma represent. Okay. Nikech mago weche ma japiny nyaka penji nikech samoro Atandi nigi interest mare mopogore to japiny bende ng'iye ni to kodwa bago ng'anyo Siaya. To en mo represent gi national government dako dhi e parliament kama entie cha. Kendo en goteku en goteku e parliament kacha. To loso weche gi malo dan kelo maandamano Siaya ma gini nyalo lokore maketh kata mwandu mar jo Siaya to gine jotelo ma Siaya monego bed piny mondo kaw interest mar Siaya oket mbele. Erokamano. Sario mar okinyi ageno ni na wuoyo gi mheshimiwa Atandi nyoro anya wuoyo nyaka gi jotelo moko e kaunti ma Siaya. Ageno ni gibiro winjo kwayo manyocha kwayo geni bedure bodrum ulos weche gi mondo ne kaka unyalo konyo wach manitiere. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Machiegni nyakoro magajwanga moko kuom weche manyien ma ikoni yono madimba kochopo saa 3 wang'e gin kumoting'o koda ka dwaro masani wuok kuom riwruogo okinde pacho kaendi LSK kokalo kuom jatendgi Faith Odhiambo mondo miyo apisas mago kwach kicho time nonro mapiyo kaka nyalore kaluwore kod nek mar okil Kamaloka Chalo Mbobu manyo chiel gi Magina bore Nairobi kaendi Odhiambo manyoro ka kumachielo magitimore kinde mabende obila dhi nyime kod timo nonro makamano kata doko ni LSK dwaro mondo mi nonro makamano oruru godo. Ywaruok mapek koro mienjo ewi paro mar dwaro loro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Science and Technology bade ma Siaya. Ma en ywaruok mabiro bang' kanyo jaod bura ma Lego Songa Samuel Atandi kweth jolony paw somo jotelo mawuok e gwengego kaachiel kod manen gavana machon mar kaunti ma Siaya Cornel Rasanga bende wuok oko ka gikwedo okang' makamano. Lipot makamano oiknwa kod nyawadwa George Amolo obiro miyo waler mathoth kochopo saa 3 e wang'e. Ka bende pod manitiere kaunti ma Siaya en ni dichuo moro ma jahigni 37 nyowito ngimane bang' mana gwenge ma Soko Village Nyagoko sub location bang' kwoto kwong ka en wach ma obila dhi nyime kod timo e nonro. Saa 3 e wang'e weche gi kod mamoko mathoth aikoni e yono mar dimba. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Karchun Ramogi Mana bang' kinde mano kende wadomo kera mogi baraza kanya kwa mogi kaen kanyo sari okalo kwa dakika 4 mar okinyi masani. Be isewinjo jo Kenya ma odak oko mar piny Kenya sani koro jo uman pacho inyalo kopo negi e yo mayot ahinya. Nikech bengi mar kop ema omiyo yi thuolo matimo kamano parni onge chudo mambalang' mibro juogi kendo oyot makioro pesa ne ng'ato sani to bro yudo pesa e yo mayot adua. Penj mana ng'a mioro ne pesa ni to bende ong'eyo gima VOJ lando ni sani koro pesa ni ka ore dhi kawe mana e Coop Bank. Chike ni mondo dhi okawe mana e Coop Bank nyakwara mogi. Mane gima natemo ng'isi ka pile ka pile. Bang' kinde mano kende wado chakora mogi baraza ka en saa 2 gi dakika 5 mar okinyi. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ber makende Chako kinyi e yo manyangafu Kogwen Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo
Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano nyakore Mgajwang' chiel kachiel no kawendo na oseikoreka kendo en kinde maber mar go kode mbaka ka wang'iyo weche bura, weche mag pacho. En apisa ma ochung'ne weche mag tudruok e aput mane jatend piny Kenya William Ruto ne ochuogo, ma bende tije maduong' ne en biro ng'eyo ni to jowa ma osebedo ka yudo sand kokalo kuom weche mag ng'anyo inyalo konygi e yo machalo nade. Nawacho kacha ni magi te otimore katobedo ni nyocha do mamalo ochungo aput makamano mondo mi kik chak tijgi nyaka kuong winj bura mane nyim do mang'ade chuth ber ikako to wabro ng'eyo ni to obro ringo nade. Wendo mara ma okinyi makawuono en Fredrick Okango ma bende o meeting mar bedo apisa maduong' mochung'ne weche mag fwambo tudruok kachiel kod weche mag ng'eyo ni to aput makamano jopiny nyalo ng'eyo tut mare e yo machalo nade. Aput makamano Profesa Makau Mutua e jakome ka itene kanyo kod jakom mare LSK pacho ka Faith Odhiambo kanyakla kod jokanyo moko ma bende nitiere kod lony. Oyawore kendo machiegni wuod Kasipul Kabondo kosuor Kabondo. Fred duoke volume marido chien. Hello? Fred oyawore kendo machiegni. Awinji malera nya Fred oyawore kendo machiegni. Hello? Oyawore kendo machiegni Fred. Hello? Fred wawinji malera nya oyawore kendo machiegni. Hello? Jowa. Manyonya konya tijo
chopo pondo kanye adiki sumo omonda adiki sumo bari adiki sumo donga weo kimanyo nyako wendo soni benda weo kimanyo nyako adonjo mbita orgi ora ere unena nyako jombi tunena nyako urumari tunena nyako jombi tunena nyako unena nyako jomigore unena nyako simba penjo nyathi mahero pondo kanye simba penjo nyathi mahero pondo kanye abayo junia abayo penji aoko penji dokta oko penji aoko penji dokta oko penji karo penji karapogi penjo yora onyango penji omina madi penji uchieng penji podomeso penji unena nyako masiru nena nyako jimi worogondi nena nyako apiyo mbuti nena nyako Francis nena nyako David nena nyako unena nyako Debu odaere nena nyako penjo nyako nyango chiemo penjo nyako kenja modo penjo nyako sandama Yuang iluongo ni teknolojia samoro jekelga wiye kata kamano yie mondo akaw thuolo mar wuoyo gi Frederick kokalo kuom yor simu ka okinyi makawuono. Fredo yaore kendo machigni wach mandalo jatelo. Erokamano VOJ, erokamano ahinya, duoko erokamano kuom wala Radio Ramogi mondo awuo gi jowa. Erokamano ahinya. Antie maber kendo ngima. Erokamano. Ang'eni sani odich ndi kaloro koda ting manyien ma un go. Nyocha uchamo ma jomo kalo chien. Oganda orito winjo ni to gidwa ng'eyo ni to aput manyo gwel ni tije maduong' dhi bedo nang'o. Victor, erokamano. Aput mano gwel gi ker William Ruto. En aput mar tije en tij loso gimiluongo ni framework mar chulo jomano ohinyore kata jomano tho e ng'anyo. Chakre higa 2017 nyaga higa 2025. Kendo tije machielo en tich miluongo ni stakeholder engagement. Tiende ni wadhi limo kendo wadhi wuoyo gi jogo te familia mag jomano ohinyore, jomano tho, state institutions machalo IPOA, Kenya Human Rights Commission, civil society, to kata jo kanyono mag dinde mopogore bende wadhi wuoyo go mondo mi waparo ni ere kaka wanyalo tiyo kanyakla mondo wakony joma nohinyore kata familia mag joma notho. Kendo machielo en authentication of data. Tiende ni wabro ng'iyo nyinge ji, namba gi, kuonde mane gihinyore, kuonde mane othiedhgie, kuma ne githoe, kuonde moikgie, kaluwore gi data mwadhi yudo kuom IPOA kata National Police Service kata Ministry of Health. Machielo en ni wabro ng'iyo ni ere kaka gik ma wanyalo recommend mondo mi gik ma kamago kik timre kendo. Ka dipo nitiere joma nonego jomoko, polis nonego ng'ato nonego jomoko e weche mag maandamano mag ng'anyogo, to ng'ano mondo kaw ne okang' mamalo mar chik. Kendo mar abich en ni wabro kendo propose loko chike moko ka nitie ni mantiere ma kelo ng'anyo ma ji thoe, ji hinyore, ka nitie jomoko ma bende onego bed ni otimo makosa itero e do mondo kaw negi okang' mamalo. Then nitie report ma wabro miyo ker rais bang' ndalo moko ka ndalo moko mondo mi jo Kenya bung'e ni kara gima watimo ni to gik kanye to dhi nang'o. To moduong' ahinya Victor en ni gini en mar victims. Okay. To victims gi gin victims mano otho o ng'anyo kata mano hinyore e ng'anyo kata familia gi. Tiende ni
sirikal mar Kenya oseyie sani ni makosa notimore e ng'anyo cha jomoko notimo makosa emomiyo ji notho emomiyo ji nohinyore koro ka giseyie kamano mondo wayud justice chak yudo justice en chulo jogi chik wacho ni the start of the justice is compensation mano gima nyaka watim mano tich mwadhi timo Victor e yor hinyruok ka ok wang'eyo nitie jowa moko mane kuonde ma gitiye nowang' kuonde moko nobedo looted ok ang'eyo ni magi bende gin joma udhi consider seche ma koro udhi wuotho ka uchoko pach jopiny ni aputni ng'iyo gima jo kisungu wacho ni body harm and death material damage mar gik ute mano okethore ute mano wang' mtoki mano wang' pod ok odhi ng'iyo migawo mokwongo ni migawo mokwongo dhi ng'iyo mana joma ne ohinyore e dendgi kata joma notho mano gima idhi tim mokwongo dong' ne ka uchalo joma nyumore mach to dieri ong'ere ka ni thoth hinyruok mane jopiny nigo gin mana kokalo kuom lwet obila thoth hinyruok ma nitie ayie kodi nokalo kuom obila emomiyo ineno ka e technical committee mambe antiere wan gi obila kacha moya DCI wan gi National Police Service wan gi IPOA wan gi migepe mopogore opogore wan gi Kenya National Human Rights Commission jogo duto te wakonyorego e paro mondo mi kadipo nitie obila mano onego ng'ato ohinyo ng'ato to bilago ikawo negi chik kaka gin ok kaka sirikal nikech sirikal katiba wacho ni sirikal nigi nafas mar konyo ogandane mar chulo ogandane to sirikal owuon emondiko obila to bilago sama gidhi e tich to gidhi kaka gin kaka individual koro responsibility okawo kaka en ok kaka sirikal emomiyo sirikal osewacho ni gidhi nono nyaka piny ng'ama notimo gini to notime nang'o ng'ama noore to ka dipo nitie makosa manotimore to ng'ano opolis owuon no en ibiro tere e court ting'eyo ni sani king'iyo nitiere inquest mar Rex Masai to ing'eyo mano kaka jafwambo gi keyo to polise momak kacha motere do kacha gin polise yie gini wegi ok oter jatendgi ok oter National Police Service Commission oter magina mano ywayo magina mano nekocha machanya mitero kacha wan gi gimiluongo ni chain of command king'iyo structure mar National Police Service ka bang 2007-2008 achiel kuom recommendation mag report mar Philip Alston ne ni nyaka obed gi clear chain of command ka koro jatenda ka komanda mara mar police ong'isa ni ti gi teko maromo kamani tadhi atiyogo kaka obila why should I take responsibility machielo president owuon is on record ka wacho ni ng'ata ma timo weche mag njore ndalo mag maandamano chwaduru tiende risasi dibeni en be en wach ma udhi ng'iyo kaka aput iwinjo chain of command nitie to king'iyo chain of command tiende ni kaka polise tiyo ng'ama miyo ng'ato ng'ama kono ng'ato oro ng'ato idho tim gimoro to kineno VOJ ei chain of command ka kati bed mana komanda to in mani oro police nidhi Kisumu Nyalenda goji bunde apudwa ni kabiro wuotho to kawo paro to winjo to oyudo nonro ni ne nitiere komanda mano oro police mondo dhi oneg ng'ane chain of command no ing'iye te to jogo kawo responsibility kaka gin ok kaka National Police Service nikech police kata bentiere joma beyo nitie kata police be nono tho emomiyo apudni ok ng'i jopiny kende kata police joma no police ma notho familia gi idhi chul police manohinyore idhi chulgi nitie police manolwetgi ong'adi nitie police manogo wigi gi kite koro gidiendi en gima adwa ni mondo jopiny owinji sana jowa jokanyanam adwa ni winja e sirikandni wan e sirikandni to sirikandni Ruto oseyie owacho ni en koro yie kotiyo gi Raila Amolo Odinga mondo chul jok manodhi e ng'anyo manohinyore kata mana sirikal ohinyo kata mana jonjore moko ohinyo to kosewinjore kama ineno ka wan e ng'anyo chakre 2017 jowa mang'eny notho jowa mang'eny nohiny koro wachiwuru lwedwa wachukuru lwedo mondo wamak gini motegno wamanyre uru mondo jowa duto mana nie ng'anyo man gi verification records manyiso ni in e ng'anyo nogoyi idhi osiptal nothiedhi koro wamany kaka wadhi chulo jowa be nikech kaendi Raila Amolo Odinga osebedo ka wacho kata 10 pound a
agenda cha ni endi nyaka chul jogi jo mano inyore e Kenya tetete nyaka chul emo miyo makao mutua majatendwa wadhi wuotho kode e gwenge mag counties prangwen gabirio iso joma majopiny ni apudni wakwayo mondo come forward unyiswa ni ere jogi mano inyore ere joma no wito jogi to ere kaka wanyakonyore kudu koro wadego dok sani gimiluongo ni framework. Okay. Kade ok ni wach court mane ntieni framework waloso framework ne ding'iyo ni ibiro chul gi pesa di joma no inyore ibiro chul pesa di familia joma no tho to jok mabende ne oko record statement the police to kwang'egi be biro forward to wakawo nyinggi itimo gimiluongo ni verification inono ito be un joma no inyore adieri koso mana jok mawuondore adieri biro chulgi sani to do no chungo matin. Yes. To ageno ni gima kamano ka do chugo to ntiere weche processes mang'eny ibiro kawo wanyalo appeal wanyalo rito pana kamano to gini an ge geno ni jopiny orwako wachni jopiny dwaro mondo jogi ochul koro jowa uwinja akwayo ka dipo ni ng'e ng'ata mano inyore ma familia ne to e maandamano keluru nyingego mondo wakony jowabi. Penjo machando ji ni Kenya ka wan gi history mar bedo gi inquiries, commissions ng'eny ndi ne wan gi TJRC ma bende ne ng'iyo weche moko ma bende border gima odwa ng'iyo ni ne wan gi CPEV, Commission of Inquiry into the Post-Election Violence mane waluongo ni waki report cha mago tene nitiere to gimiluongo ni reparation chudo osebedi ka itime ang'aya historically e Kenya ka garanti mane maniti ni wang' ni ma dhi bedo mopogore. Iwinjo VOJ. Yes. Ang'eyo ni jo thurwa chunygi nigi tho. Wasebedo gi ripode mang'eny, ripode go pok obedo implemented. Gichamo mana buru e kabat kacha. To mondo mi anyis ogandawa. National Task Force mosebedo gi. From CKRC to TJRC, magi gin task force ma osebedo kitimo ma onge kuma jogo dhi to wacho ni wan koro waseyudo report ni biwachulu. To report task force wantie sani panel wantie sani no panel of experts. Wacho ni wadhi chako chudo immediately. Kaweche dogi orumo immediately nekech nitiere records. Police hospital, police, IPOR, Kenya National Human Rights Commission watiyo kodgi te. To king'iyo TJRC negin composition mare nango. Ne onge jomoko multi-sectoral, negin jomoko form to gin joma tijegi. To sani koro wan gi joma nie kuonde mane migepe ma opogore ka. Gisekelo ripode ka. Wachako gi mantie. Ka wadhi wakwayo joma mapok no register mondo register. Emocho an gi geno. Ni wang'ni. To waseyudo gimiluongo ni political goodwill. Koya kuom Raila Amolo Odinga kod William Ruto president. Nyaka wakaw advantage mar political goodwill mondo gichul jogi nikech chieng' mane wachamo muma nitiere familia abiriyo manobiro VOJ to kiwinjo kaka giwacho mama moro nowacho ni en Karasani onge jaode nyathina notho chuore notho kijana moro wacho ni en parents ge notho te nogol magina ni police koro kiwinjo kaka giwacho en gima lit mofunya wacho ni gini nitiere ripode moko mosebedo ichoko tok tim sani nyaka koro wang'i kaka itimo gigi to wabinde jomoko wacho ni watimo tije migepe mamoko. Yes. Mano kwa tim tije migepe mamoko ni commission mamoko. Jo kisungu wacho ni an administrative and facilitative. Yenda ni okonyo migepe manitie. To chini okay Rais William Ruto katiba mar loso magine port machal kama. Mondo okonyre gi migepe mamoko mantie otim gik moko mantiere sani makonyo oganda. Gik makonyo oganda en chulo gi pesa mondo gichak ngima manyien. Ne githo, ne gihinyore, gin go hospital bill, nyithindo moko nyadhi school. Pesa midhi migi ni en pesa manyiso ni sirikal noseyie ni makosa nosetimore. To ka makosa osetimore, ok en chudo kende. Chulgi to give recommendation. Ng'ama nonegi ni kawuono ni justice. Ng'ama nonego ng'anini. Tendi time nango. Ng'ama nogo ng'ane bunde. Tendi time ango. Mane gima luongo. For the start of justice, chakruok yudo haki en chakruok ni makosa no timore. VOJ mane kaka gini wadhi time. Kendo wadhi geno. Ni oganda ma Kenya mangima mano oyudore wach mar sirani dhi konyore.
an gi penjo ariyo kende to nyawadwa Collins kaka bende biro penja ng'ene ni wacho ni kawuono dich ndi wabro weyi kata kamano penjo ariyo iwacho ni achiel kuom tije ma odhi timo en authentication mar data temo ng'iyo ni to kwan hie ma wan go mag joma okadhi bo sand ma ong'ie scope mar tijuni gin ji adi migepe mag sirikal giwegi chiwo conflicting data IPOA nigi mare from 2017 to date obed Kenya National Commission of Human Rights nigi maggi kata police nigi mare police ben nigi mare so who are we going to believe ni mare is the correct one of data yes en tiene wadwa ng'iyo joma eligible jokanyo no monego chuli hie yes to king'iyo wadhi kawo data gi te to wang'iyo ni mar IPOA ne gin ji adi mar civil society ne gin ji adi mar ministry of health ne gin ji adi be nitiere joma nie mar IPOA ka nie mar ministry to be nitie mar Kenya National Commission of Rights ka kwayo ni mago joma hie to joma onge to wakwayo gi waluongo gi keluru verification keluru documents moko manyiso ni nothiedhi kama wadhi stand cha wao jowa police nitie babro dhi kacha be ng'iyo ni nothiedhi tarik 5 dwe mar 10 ma report nochulo pesa makama ma ng'ama hie ma gidhi mane gimiluongo ni verification and authentication gino nyaka tim mondo mi wachul joma hie nitie joma biro wuok mawacho ni an mandamano nogoya gi tear gas to nokadhi hospital chulauru iwinja kamano penjo mogik kang'iyo budget mar 2025-26 ok ane allocation mar compensation for victims of riots mana dier pesa dia kanye jatenda iwinja mano gima ji mang'eny osebedo ka penjo sirikal ok ochung sirikal tiyo to kineno apudni nochuoge e ofis mar rais mar ker yes ofis mar ker nosemi budget yes tijni katiba omiyo ker chik gine ratiro mar timo gima kama koro ichako manyien and then katiba bende nigi ratiro ka dipo ni nitiere gimoro mowuok mar dharura ma otimore ghafla to parliament nyalo allocate budget kaluwore gi article 223 ni gima kama dwani mondo tim haraka then ing'iyo gimiluongo ni Public Finance Management Act to wacho ni ka en gima notimore manyaka losi to pesa enika koro tiende ni gima kama ok rit budget gima kama nyalo kawo budget manitiere vote head manosetim mane parliament osekalo to bedo mana ratified to ji dhi mbele penjo no ji osepenja mang'eny to kik wabed gi tho nikech pesa mar timo gini nitie nikech budget nosekal office rais nigi budget iwinja commissions moko gi nigi budget IPOA nigi budget Kenya National Human Rights Commission nigi budget iwinja koro pesa mar timo gini ok natamwa ok nyal tamowa gi ndalo 120 ni te bende dhi romo ndalo 120 e gazette notice gazette mar sirikal emoketo to wabiro temo kaka wanyalo Professor Makao Mutua ma ejakom nosewacho ayanga kendo kawuono apano biro bedo Citizen Live nowacho ayanga ni e ndalo 120 gi wanatem kaka wanyalo to nyaka wachudi to kadipo nono ni ndalo gi tin to nitiere provision mar kwayo nafas moko omedwa ndalo mondo watiek tijni to an gi geno kaka seng'iyo ka gini dhi an gi geno ni bang' ndalo 120 wanatieki erokamano kaka nigi penjo ka Collins kaka nigi penjo ka erokamano kaka winji Fred Okango awinjo kilero ni moko kuom paro mobiro bido godo bang' kuseluoro rumo kawo pach jopiny kutimo nonro magu en loko chike matayo weche mag ng'anyo dibed ni un kod paro mar mayo jo Kenya teko momigi kokalo katiba article 37 iwinja kaka awinji katiba article 37 en ratiro ma ok dima ng'ata ratiro mar ng'anyo e yo mamuol ma ok iting'o silaha moro amora ratiro no ok odwa ma ng'ato to wan wawacho niya be dipo nitiere gik moko ma inyalo tim mondo mi ratiro ni otiyo makare
makare ma polis ok neg ng'ato ma jang'anyo ok go polis be dipo. Koro mano biro dwaro gimiluongo ni regulation. Ka ok regulation biro dwaro gimiluongo ni complementing statute. Ma inyalo los chik mawacho ni kidwa ng'anyo en ng'anya di mayom to kuonde ainagi ok didiye. Ng'ama kama ok di gorigo. Mano gik mwadhi ng'iyo. To wan ok wadhi ketho nikech wang'eyo gik ma ng'anyo osekelo. Ng'anyo nokelo katiba manyien. Ng'anyo momiyo sani wan gi freedom of association. Ng'anyo momiyo sani wan gi freedom of press. Kumutiye. Ng'anyo emomiyo sani anyalo dak kamoro amora Kenya ka. Koro ok wadwani mondo wach ni ng'anyo ok nebedi. Ng'anyo nyaka bedi. To sama ng'anyo to be nitiere ratiro maluwo mar ng'anyo. Article 37 osewacho ni en ratiro mar ng'anyo. To nitiere statute maonge matayo article 37. Mago gik wanyalo propose. To be kata kamano ok nyaka propose. Wanyalo ng'eyo to implementation e chike manitie. Gigi be implemented nade. Dipo ni chike moko ma ok interpret mopogore, moko matimo mopogore mondo wang'e parliament, wang'e to parliament nyalo timo ng'ayo konyo wach ni, commission nyalo timo ng'ayo konyo wach ni. Mano gima wadhi timo. Ok wang'e ng'ato ratiro moro amora. Mano ok tijwa. Erokamano. Nikech ing'eni luoro be osebedo ka nitie, wan gi chik ma iluongo ni National Police Act manyiso ni to what extent ma police nyalo tiyo gi excessive force to kweyo jong'anyo. To ma ok en gima osebedo ka waneno kinde ka kinde, en mana live ammunition mitiyogo sa ka sa. Chike to wan go moromo ndi. Iwinjo wan gi chike moromo gi kendo yie kod. Wan gi National Police Service Act, wan gi Public Order Act, wan gi Victim Protection, wan kod gi te. Yes. Ing'eyo nitiere jok moko mosekawo chik go to tiyo kaka gidwaro. Ma en kosekawo magina, en polis okawo magina to ni oting'a tinga ni ng'ato wayo ni must go to ya ochwado. Winja. Koro gika inago emwadhi ng'iyo ni to ng'ani to ng'ama noore to chik to wacho kama. Winjo. Mondo mi ripodwa no obed report mopugno ma kotere mbele jopiny. To jopiny wacho ni kawo yiego. Kawo kwa yiego. Kawo tim kama. Anto gikone jopiny obro wacho ni ripode gi to beyo. To koro koter gi parliament to jopiny wachi ang'o. Nikech chik ka chik ok dwaro ni koro wa propose chik titimo kamano. To nyaka odhi public participation. To nyaka jopiny be wache wachne. Nitiere gi pangilio maber ma be jopiny bende bedo imbo. Emomiyo wan gi chenro maduong' e wach ni apud ni iluongo ni stakeholder engagement. Wabiro dhi Kisumu kondele. Wabiro dhi Siaya. Wabiro dhi Migori. Wabiro dhi Kisii, Nyamira, Kuria. Wadhi Nyeri. Kuondego te. Wana wuo gi jopiny. Wana penjgi. Jong'anyo mana ni ka. Ng'ama nohinyore. To nohinyore kanye. Ere documents. Kelwa documents. Watimo verification. Kwayo na dieri. Nyaka chule. Okay. Nyaka chule. Koro ibro chuno nyaka joma oyud ka ng'ato kwalo gir ng'ato to polis ogo risasi. Koro mane gimiluongo ni investigative agencies mane tijgi. Okay. Sama ne dhi kwalo gir ng'ato to polis ogo risasi. Wan ok wabe chulo jomibadhi, ok wabe chulo jojore. Wabiro chulo ng'ama ne nie ng'anyo. To ng'anyo ka kwa bahati mbaya hawe marach, otho, kata onege gi polis, kata jonjore monege, en ok otimo makosa. To ng'ama odhi e makosa, mago jo chik biro kawo mkondone. Chik biro kawo ndache kaluwo mos nyaka chieng' justice oyudre. Koro mano ok wabidhiye. Mandate one very limited. Loss of framework, stakeholder engagement, verification, accountability, reforms, reporting, and then rules of procedure. Wach mar accountability waseneno kanyo ka jo dito mag police kamutingo former IG mar police Kome Japeth no wacho ni Azimio ndalo moko no kao ringre jo moko motho gi tiyo gi jo matiyo mochari mondo gimeny ni sirikal onego ji mang'eny. Senior officers ma misrepresent facts to the public, mar accountable to the public, a framework maruno udhi timo gi ang'o? Mar ariyo, the current IG mar police wach mar tho mar Albert Ojwang etesendo bila ni ng'ani nogo wiye korot ni ma is utter misrepresentation of facts. Gina ng'o mudhi timo negi? Iwinjo vioje? King'iyo wach Ojwang? Yes. Wach Ojwang nie court? Yes. Ok wanyalo donjore weche manie court sani? Yes. Mano court biro nyisowa kaka weche go nodhi. Yes.
king'iyo weche Baby Pendo. Baby Pendo ni e court. Ok wabidonje. To gimwang'eyo ni nitiere joma hie ma bende weche gi onge court to nohinyore kata jogi notho. Mabe mwadhi chako. To kadipo nono joma nie court wacho ni wan apude Professor Makao Mutuoja chudo. To court ni wanono kadhi dekowa. Wadhi kacha chulwa ohere gi wechegi. To jogo bende obiro rwako nikech ok dichuli diriyo nikech ka court owadi damages. To chuli ka apude Makao Mutuoka. Mano koro biro bedo gima ok ni kare, ok dichuli diriyo. Giwacho ni ilogo dichiel. Ilogo dichiel, ilogo ka Makao kata ilogo court. Winja? To ben waseneno kanyo ka jo siasa moko nyinge gi wacho ni notiyo gi yudhe moko marach. Jomoko ne waneno ka oting'o lodh gembe ka. Chuny boma ka girito godo mwandu gi to polise bende ng'iyo gi ang'iya moko kawo nigi okang'. Mago bende udhi yaro mandet maru mondo ng'i gi anena ni to ng'ama nooro jogi koso mano ok mandet maru. Okay. Iwinjo? Mago criminal investigations ema timo. Ma bende un gi jo DCI karu technical team maru. Yes. Gin tijgi miyowa reports mar victims mane giyudo kaluwore gi gik manotimore e ng'anyo mokalo chakre higa 2017 nyaka sani. Mane tijgi. To joma nodhi gi ludhe jembe gojika. Polis oyienegi mar luwo wachno nyaka gikone. To sani adwani mondo jo owinji jothurwa winjuru. Mandate marwa en wang'iyo victims. Joma nohinyore e ng'anyo, joma nonegi e ng'anyo, familia gi, to wa engage familia gi to wachulo. Weche moro manie court, weche investigation wawene joka. To gimomiyo tiyo gi Kenya National Police, IPOA, Kenya National Human Rights Commission, nikech jogi nigi data mar joma notho. Gin gi data mar joma nohinyore, ministry gin gi data mar joma nohinyore. Jogi duto te watiyogo mondo gimiwa data cha. Koro data isemiwa to wan wa verify ye. Wadhi kucho wang'iyo ni ka ng'ato iluongo ni James Onyango notho. To James Onyango ni noike kanye, notho tich adi, ere death certificate, chief ne wacho ang'o. Wadhi tiyo kata gi chief ete. Koro chief oikre, wabiro tiyo kodgi mondo gimiwa paro gikonywa identify jogi e gwenge ka gwenge. Koro njori ka to kwa bidonje mondi. Nikech iwacho ni onge nengo, there is no cost for life. Onge, mana diyo. Udhi tiyo gi rieko mane matimo assessment ni nyathi ma jahigni 9 mane onegi stray bullet ni en wanyalo kedne kama mano ang'eni mbaka mudhi go e iye kanyo nikech kada en mwandu wan gi actuarial scientists ma konyowa ng'eyo value mar gimoro ma dhi chando ji ka en rieko mane ma udhi tiyo go. Iwinjo VOJ? Ok di ng'iewo ngima ng'ato. Ok nyalre. Kata bed mana bilion adi ok nyalre. Yes. To compensation king'iyo chike mag pinje maoko, UN Charter, African Union Charter, gigo osebedo established, wadhi benchmark. Ka ng'ato tho e lwet sirikal, to gima duong' mogik en yudo justice. Donge? To kapok ichako justice, ang'o ma ditim mondo familia ne modong' cha ochak ngima manyien kik bed ni chunygi otho. Inyalo megi pesa moro mar konyogi ka imanyo justice. To justice nyaka yudi. Koro kwadhi wacho ni wabiro miyi milion 10, milion 5, milion 8. Emo waloso ni framework based on international standards and best practice. Mago gik mwadhi ng'iyo. Kawe ingeni wan gi Victim Protection Board ma is domiciled under the office of the Attorney General. Correct. Gin gi chike already. Gini chendo podi mag kachiel kod kako nego bene gitimo gik moko. Are we not duplicating roles? Iwinjo, kisomo gazette notice, office mwatiyogo ahinya kendo en office of the Attorney General. Wan gi joge. Gidhi kelo gika. To giwacho ni gigi mobedo kwa tiyogo, to wang'iyo ni ang'o momiyo gigi ok ti. Mago recommendation mwadhi timo. Gima duong'. Gima duong'. Katieko nikech koro nyaka dhi Juma. Yes. Ana kwa Uganda wa. Wasechandore, jokanyana, winjauru. Jokanyana winjauru. Raila Amolo Odinga no biro koni. To winjore gi President Ruto. To wacho ni mondo mi Kenya dhi mbele, jok mano to te nyaka chul e weche maandamano. Joma nohinyore
nyaka chul. Dini pok notimore. Wan wasebedo kwa chandore kaka jokanyanam e sirikendegi. Wadhi e maandamano jowaine. Wadhi e maandamano jowainyo. Wan gi nafas maduong' mondo mi jowa mano hinyore ochul. Familia mane jogi otho ochul. Waore uru. Wawinjre uru. Wakwe wiwa. Wati gi sirikal mondo gik mwayudo gi wayudi nikech mae sawa manyaka wabe konywa. Winja maber. Koro jo Kenya duto tetete umba kwau. Jo Kenya tema winja kuonde magintie Nyeri, Kisumu, Migori, Siaya. Jogo tetete wan jo Kenya chien. Gima dikelo national healing and compensation. Kenya ne dhi marach. Gen Z notimo gima ber. Gitumo gi masani koro weche timore. Kendo waduoko ni gero kamano. Nyaka watiuru kanyakla mondo wakony jowa. Kao kamano to duoko kamano nya Victor. Duoko kamano kumweyo gi jowa kendo ageno ni wabro tudore kendo ka koro weche gidhi mbele. Erokamano ahinya Fred kumweyo kod okinyi makawuono wakwayo ni maber ahinya. Erokamano ahinya mano Frederick Okango ma bende en ja apisa mochune tudruok e aput mang'iyo kaka inyalo bi chul jowa manyocha oyudre weche mag ng'anyo e kindi higa mar 2017 nyaka higani mar 2025 Nyakwaramogi. Mane scope mar timeline magitiyogo miyo oko mar kanyo 2017 kadok chien 2016 mago gebe ng'iyo Nyakwaramogi. Wacho ni Gen Z notimo gik maber ndi ma otungo sirikal. Na chikni penyi to tungni mane Gen Z okelo ni omiyo samoro yudo lemo nyien. Deonge Gen Z dikoro kango ko yudo lemo ni donge. Dade koro. Kadi koro badi okeno zidi mar fedha. Mana kaka en. Piny. Weche buora mabende winjo kanyo ka otemo mego kendo wacho ni wakanyo maler ahinya. Aparo gin weche man gi nengo kendo weche mangima ahinya. Nikech ing'e ni biro mar apudni ne bet kelo chandruok. Ji ne ok ong'eye ni odhi tiyo nade. Anan mana gi to gi weche ma asepenje go. Nikech kang'iyo budget mane Mbadi osomo to kaneno kane oket pesa tenge ma idhi konyo godo joma ne oyudo hinyruok gi. To ok odhi bedo pesa ma kore tin, pesa ma kore lach. Ma kore lach. Nikech ji ng'eny. Kowuok higa 2017 nyaka kawuono. Ntiere jogo ma pod ok ong'eyo kuma nyithindgi nitiere, familia magi. Gini bro timgi nade? Nikech ne gilal e kinde ng'anyo ma kamano. Iwacho ni ne owuok odhi e ng'anyo to koduogo. To ng'ama owinjore bed ni chiwo arita ne ng'at ma kamaendi en sirikal. Ma penj ma sirikal biro chuno nyaka duoke ni mara raia mar Kenya en kuma chalo nade. Wabro rito winja nena. Ang'eyo ni nitiere process mar doho ma ok onyal mega ahinya. Mane momiyo ne wayiengore mana mar ng'eyo ni to tija putni en mane. Gik mage dhi kolo. To gi teko mar article 37 mar katiba gi chike mamoko mabende wango. Wan chike kanyo gi Victims Protection Board mani e bwo office mar Attorney General mabende weche gi onego bene thothne gine ma gidil go. To nyause bedo kanitiere. Taparo ni we waket wang'wa ni to dibeni apudni biro medo ya wang'wa. Nitie kare bede migepe moko ma osebedo kaninde tich e yor konyo jopiny. Nikech japiny nyalo bedo kani kod ywak to apise market kod magi nitiere to ok gitim tijgi e yo makare. Achiel kuom gik mabenjo winjo kipenje en kotenore kod chiwruok mar obila. Ma bende e kinde malach osebet ka itudo kod nek market kod magi. Giikore machalo nade mar biro chiwore mar chiwo neno makor ka korgi ni wan ka tutudowa kod nek ma kama to wan waonge. Ere kaka japiny biro bedo kod geno ni adiera obila to onge nek ma kama. Nikech kata inyalo paro ni ndalo moko naneno ka nentiere romo ma nentiere Bomas kaindi mane duol marango tij duol mar obila National Police Service ne ochopo nyim aputno Bomas. To achiel kuom penjo manentiere kata ywak manentiere ni sama itudo obila kod ketho mar nek to neno mawuok korgi kata kido manye ni magina mane mono tigodo kanyo koro onge. Bodo ni magina ni koro ng'ama no miye ni amano nok marwa. Imia paro mana inquest madhi nyim mar Rex Masai. Ka obila moro wacho ni ipenye ni binge ng'ane.
to mbala mantiere e lembino mantiere e lembeno ni mano okian ineno gik machalo kamago koro kweth mar okango ni kod ting mapek ai ting mapek mokalo gin gi ting mapek mokalo nikech bende kaka na penje chani to IPOA ne gi data mare DCI bende gi nonro margi Kenya Human Rights bende gi margi IMLU ne gi mare IMLU bende gi mare to IMLU cha en margi en independent yes kendo margi no ema paro ni niga gi ratil mabet pek ema bende thothne tiyo go gi pinje mathoth mokalo koro biro bedo nade kech ng'ad biro kelo mare wacho ni ji 60 ema owito ngimagi ng'ad biro kelo mare 40 ng'at machielo 100 ibiro tigi mane gi bende gima biro gombo winja nena ni to kar thoka onge nengo mar ng'ato minyalo go ni ng'ane notho en omiye $1 billion kata $1.5 nus billion kaka gidhi tiyo gi formula ma gidhi tiyo go mondo mi gipim go ni to ng'ane to owinjore chul pesa di kuom ne wito ng'ate by age koso by nature of death ka en close range shoot koso nango no somo ramo nade kose ibongi ango gin gi ting mapek koro en mana kwa jopiny ni ka process mar court news erumo nikech thothne giwacho kanyo ni gidhi loso gima waluongo ni framework kaka gidhi tiyo gino gichudi mana kaka ibiro ta chenro mar chudo no ma gimi sirikal recommendation ni nuorowa e ndalo 120 ma bende wacho kanyo ni kapo ni ndalo no dhi bedo machuo to ginyalo kwayo mondo medgi kokalo kuom gazette notice machielo ni wamiyo extension mar thuolo maromo kama to recommendations mag go ketgi e tim waol gi wach mar commissions gi inquiries mang'eny mitimo mama sani gamo manaburu ofise mag jotelo moko ma kore madhi bedo mokwongo midhi kete tim mari penjo nyakore mo gibiro yatolka mondo go kodi mbaka en sari ogida kapra ngon gaberio parane milion 3 mag ohendni mag M-Pesa mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mar M-Pesa kamora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara Safaricom popote ulipo. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 00025 weche kod chike mantie nyaka lu. Na kwa ikacha ni kadiponi ingi ngati moro ingi familia umoro ma niloka to kamoro nikech time difference sani oko winji radio to diher mar mondo mi okou ni pesa ng'ise ni vio je Orlando ni kona pesa kokalo kuom bengi mar COP mane yo moyedhi wan kanyo kod Western Union wan kanyo kod MoneyGram tap send kod mamoko mathoth to kadiponi in kod account bengi mar COP tinyalo ng'isi ni ketna go aketa account nikech in kod nyalo gole kata mana agent mar Cooperative Bank ATM kata dhi gole achiel kachiel nyaka account mari to parni chenro mar COP pesa ni okochuno nyaka ibed jakanyo mar COP Bank oyawe ne ji duto te nyakwara mogi ma en machielo mokelo kanyo kod COP Bank makelo yot ne yudo pesa ko orni ka ng'ato ni loka to ine Kenya ka en cost free kendo en reliable. Jodalawa, amor ni kawuono ne waneno ni mondo wabed kanyakla osekawo dweche buora kapok waromo donge. Mana dir kabisa. Iparo nyoro kae gika duto te oula ne oywero. Oda mokwongo nokethre magika yote. Pine odonjo na kamora pare. Aparo maber ndi. Ma idhi dak kanyaminu. Brayo nopowa gi matras gi kitanda machielo. To Kevo to ne obiro gi law go ya bal konyiso ni kik wachak waket ne pool party e dier ot kendo. Kevo to wiye beber gayawa. To Martha Nyaburi nobiro gi thamos gi chai. Yawa notimre malit. Kuom adier kinde makamagi achien nade mayudowa kod bedo mamor kanyakla nyisowa gima osiep madier en. Koro in osiep machalo nade. Britam, Africa's friend for 60 years. Whichever method ma okango gini pod biro tiyo godo lakini gini pod nigi technicalities mathoth malich.
provincial administration magiwachogo eko to ema corrupt kod their remnants man piny magichalo kia nyumba kumi kia ng'onge. Magini akia kaka serikal biro timo nikech jomoko biro identify mana wedegi ema gibiro choro nyingegi mondo mi obed compensated. Gino dhi pong' gi weche mathoth ma ka serikal ok ong'iyo matut to kendo dhi kelo kendo dondruok e kind oganda seriously. Ma engineer Lazaro Kanyamuk mar Kariobangi Jamaguja kanyo. Makajongo. Jamaguja ywak ni gini dhi kelo dondruok e kind oganda mapek ndi. Namba eno na biriyo, ariyo nono chiko chika biriyo. Maka juma compensation berndi ka jowa omi nikech weche maginyruok ma oganda luthoth gi no hinyore kinde mag mandamano. We are waiting for that aput mondo mi obie gweng'wa koni mondo wan bende gikawe pachwa. Nixon Omuja Gongo Nyaweta kani komaro kwachi ni vyoje an wach chudo ni koro miya bagni nikech okang'eyo kaka jok mane wito ohandgi idhi chul kod sirikal. Iwinjo kanyo kowacho ni nitiere gimolongo ni body harm gi material damage. Koro wodluo ket mana geno ni kamoro maruno bende obro mulo. Okay. Machelo kaindi bende wacho ni Maka Juma oyawre. Put makamano to biro mana tiyo gi pes jopiny mang'eny. To onge ber mora ma bende wabro neno. Adima wase gole pachwa. Tadima poko timore. Ng'eny ndi. Okay. Oyawre Maka Juma oyawre ahinya. Anamora ahinya ni sani koro chal ka gima sirikal tiyo ne jopiny e yo mowinjore. Wach mar chudo no kamoro dhi kelo fuong'ruok ne jowa ma osebedo kayudo sand kokalo kuom migawo mar obila. To gima okako wacho no ni biro bedo matek ahinya mondo polis odhi testify e kes momako polis ma nyawadgi. Erokamano ahinya. Nitiere jok ma nyithindgi nitiere nyaka sani. Man to dhi bedo nade? Okay. Chudwa uru tho Felix Asembo. Okay. Embo ywak ni nitiere joge moko mano hinyore kaloro koda weche mag mandamano. Erokamano ahinya. Nyakore mogim in iwacho nade kokalo kuom mbaka mane wago kod Fredrick Okango e sama rito pachino daher mar paro ni podi inyalo kowo pesa ka in oko mar Kenya ka kokalo kuom yore mathoth mabende Coop sani koro biro go mami yot mar kowo pesa ne jo man kaluo e yo mayot ahinya. Wan kanyo kod Western Union, Send Tap Tap, kata Tap Tap Send, kanyakla kod MoneyGram e kinde mamoko mathoth. Ti kod yore gote par ni ok ochuno nyaka ibed gi account e bengi mar Coop, inyalo kowni koa pesa kata ionge kod account kodgi. Bede Coop Bank bende olake Kenya kama ngima. Koro piny sani koro lokore medo bedo mayot ndi kokowni pesa kata kogol doa Qatar tibro yude e yo mayot mana kokalo kuom bengi mar Coop kokalo nyakalondo mar Ramogi FM. Kar chunjelo mar Ramogi. Maka Juma oyawre. Yena kikauli nyinga. Kech nitie wach madwa wacho opogore wach compensation. Wayalo wach mar compensation kikiring oko mar twak koro mane chik mar waka. Oyawre? Victor oyawre. An yogo olili jatao yoma madiani. Yes. Penjo na. Aparo ni mokwongo wach mar chudo ndapani ben kech kata mana e dala waka nitiere owuodo wadwa moro manyocha nogo gi bunde kalore wach mar mandamano asana wuotho gi chuma. Kaka nyalo yudo chudo taparo ni ber. Mar ariyo. Nitiere jok mano omaki kendo nohinyo ngimagi sana post election mar 2027. Ginto jomano mak mano mak eki gito chudo gi dhi bedo nang'o koso gito ok ng'i wachgi. Erokamano ahinya. Hello VOJ. Oyawre. Committees ni keto ga pile ka gimoro timre to committee then at the end of the day be report malong'o. Gichi wanjo ni cases obiro ni pesa no wuok to jomoko emolal go. Koro Kenya kae any aput migolo mondo tim investigation moro makonyo japiny to kanega. Ato abo neno kaka abo jalo but okan sure. Okay. Abo neno. Erokamano ahinya. Warita. Maka Juma. Oyawre. Amosi Erila Mogu. Ma Ajala Vincent Wurseme konywera indala makampani. Maka Juma chulo jokmano no siato berndi kendo winjrega. Anapuoyo program madhi mbele nero. Lakini nitie jokmano owito
business gi modok to zero yawa jogi ok ne kaka inyalo konygi nikech pile pile wacho ni konyo ng'ama ngima ber moingo ng'ama osetho. Okay. Erokamano ahinya. An mane penjona. Erokamano ahinya Anyona Vincent kanitie Kampala Uganda. Woodseme chal ka gima Woodseme osemonde kare mar Otongo ine factory. Erokamano ahinya. Oyawre? Mr. Victor Juma. Oyawre? Chudo ber kendo sirikal obiro gi paro maber kabisa. To kuma an pok abi pod paga matin, bakeno ok obaga matin na the reality ni sirikal mondo chul ogandawa. Aparo ne chul gi mana koro maybe jomo nego chulo Nyasaye oseluonga timo mos kuom monj kamano. Nikech ok ang'e criteria mane gibiro go ni mondo koro ochak chul 2017 nyaka kawuono. Kwani jok mano hinyre 27 to 8 gindo koro kar gi nolal ginne anyuon gi norumo. Aparo ni to en tho. Iparo ng'ato kanyalo winjo ni joma nyoro gi michulo to en to samoro pod ong'ol nyaka kawuono kaluwore gi yiero ma jotendwa manotimo bokelo tulo. Ipan ng'ano winjo machal nadi. Sama jomoko bedo e board kama, I think onego bed human seche moko. Uchak ni yawa joka ka bende noyudo mana hinyruok. To hinyruok gi ni ok wanyal kawo for granted. Nikech igo chuny ng'ano no. Jomoko pod they are refugees. Gionge kata mana gi kuma ginyalo luongo ni delni gi. To sirikal to biro kata gi jotendwa moko ni wachak 2017. To 2017 geno mane manitie 2017 they are going to do it perfectly. Nikech gigolo pesa igocha ni timo nonro ma sirikal mosega timbo otiek bo yud. Isega winjoga. To sami chuli no to haki ni ng'e chudo to iri chuli sirikal omi gimoro ywego pi wang'i. To in ng'athini mano onegno haki ne ni kanye. Pesa kul ngima ok duoki. Kito kumo ei. Erokamano. Koro sirikal owere gi paro no koso nang'o? En option mane minyalo miyo sirikal kar kapo ni sirikal koro wacho ni oyo waneno ni wanyalo kata bed ni ok wanyalo duogo ngima ma oselal kamano to wan gi moro mathin minyalo ywego pi wang' joma nyocha wito jogegi. To gima jopiny penjo kae ni nitiere mamoko mane osetimore to pok nokony jokenya nyaka kawuono. Magi ng'e ni penjo ma bende japiny nyaka koro bed ka penjo nikech kuom kinde malach e pacho kaendi VOJ adiera makende en ni nonro itimo ndi to gikone en ni lipode mag nonro gi ok nyag olemo. Koro geno mane ma japiny ni godo ni manyo wite ngimani ma bende ng'e kaka ngima dhano en ere kaka ibiro kete tim magiyud ratiro margi. Obiro kawo simu moko to kweche manyien neno ka odong' dakika achiel kende mana e nyakalondo mar Ramogi FM mokino kanyo kod Cobank. Sani koro to nyakore Ramogi Jwang' inyalo timo chenro magi mag kokalo kuom joman loka ma bende nyalo koni pesa kokalo kuom bengi mar Cobank e yo mayot mokalo. Ti kode pile ka pile mondo mi yud go konyruok nyakore Ramogi Jwang'. Wayudo ote e yo machalo kama. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Cresta or Sprite, Nano Vida House, Tonica Polite. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat, sabaru za kujak milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256.
Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuok achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Kori ngiso mana ngama watimane diaspora ni okop ni okoka pesa. Onyalo bedo mar school fees, onyalo bedo mar timo project mora mora. Okowini ako pesa mondo mi ikonyrigo nyakwara moge jwang kokalo kuom bengi mar Coop Bank. En kanyo sa dek marukinyi waido weche manyien adimba. Maramogi Radio Ramogi. Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Oyaore nyakoro moge jwang kamora mara mintiere arwaki ni machiegni. Riuruogo kinde pacho kaendi LSK kokalo kuom jatendgi Faith Odhiambo koro dwaro mondo mi apisas mogo kwach kich orure kod timo nonro ewi tho mar okil Kamaloka Chalo Mbobu manyo chiel gi magina kanyo dhie ode Odhiambo manyoro bure Nairobi kaendi apaya Malang'ata. Faith wacho ni Mbobu nyocha ne en okil ma bende ni kod lony mararia kuom thuolo maya ma romo mana higni 30 kendo nek mare en mano mokelo buok e pao okinde e pacho kaendi. Mbobu nyochiel gi magina Odhiambo manyoro kod jagono manyo ntiere apiko mabende nyowe kosewito ngimane ma achijno nye ochweyo ringo maolal. Inyalo paro ni chien kanyo kopogore kod bedo okili. Mbobu ne en bende jakom maraput mawinjo ng'ur mag duond buche mag siasa e pacho kaendi mano Political Parties Dispute Tribunal magitimore kinde mabende obila osechako timo nonro ewi tho mare. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Ywaruok mapek sani koro mienjo ewi paro mar dwaro loro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga of Science and Technology bade Masiaya. Ma en bang' kanyo jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi kweth jolonye pao somo jotelo mawuok e gwengego kaachiel kod manen gavana machon mar kaunti Masiaya Cornel Rasanga bende wuok oko ka gikwedo okang' ma kamano. George Amolo, reporter marwa e kaunti Masiaya, miyo waler mathoth. Mane ane kom na yiero komiti moro manotel nigi Professor Wawachola ka wanyalo establish University Siaya. The full faculty mar agriculture mabondo nenga Siaya. Koro nyocha winjo ne jo sirkal county government ma Siaya dwan mondo odhi oter headquarter mar county e university kanyo mondo university ni ochako joge mondo chako dog bondo. Mano gavana machon ma Siaya Cornel Rasanga mabende koro go duonde piny kokwedo malich mokalo weche mosebedo kaliekore ni paro nitie mar daro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga bade ma Siaya mondo miyo chiw thuolo ne gedo mar log tich ma Siaya koluwo ni log tich mane ogero e kinde mane ni ofis ne en motegno ma okone tiende gero log tich machielo. Headquarter mar governor na segero kanyono. Mano can serve the county for the next 50 years. Pesa modong mondo gichir kundi ma critical. Ok ni gero county headquarters. County headquarters manad. Koro agombo mondo jogo receive decision margi mar keto Kagulo University kanyo. Magi owacho e sama kweth mar moko kuom jopiny kotelnegi gi Joram Nyanga to wuok tung mosuo gi jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi to kod gavana Rasanga magi kono mondo mi gavana ma Siaya James Orengo thuolo mondo titije. Waneno kam jumbe ma Alego Usonga mowacho kamano no to gavana to onge kod teko iwach ma university nikech university okobedo devolved to kowacho ni gavana dwa kawo pesa dwa gero kodo headquarters kanyo. Headquarters inyalo ger maonge budget nikech kwarango budget mar jo Siaya onge kama ndiki en gero headquarters. Nya winjo kata ka gavana ma Siaya ma former bende loso ka wacho ne dini dwa ni gero university ndalo mane Rasanga en gavana kae Orengo ne en ga senator onge chieng' kata odiechieng' achiel mane Orengo yware gi ng'ut Rasanga emomiyo wawacho ni administration mar Orengo owe chando Orengo we Orengo ti. Weche motiel gi nyawadgi Francis Amolo. Wan kod gimiluongo no distribution of functions between national government and county government. Mheshimiwa Atandi onge maber kabisa. To king'iyo kako behave koro donjre kod governor modwan mondo gore kod lweny. To onego be no mi office mar governor heshima. Sama wuoyo kodi ni migori ta gidaro teachers college keto university kanyo. Onge ng'ama osekwayo county government loan nikech kidwa gero university tin miji pang. Gima advice Atandi mogik diere manyocha nitie problem kind
gavana to kod Wandai to kod senator gi en. Nyaka nyokwer jogo pok waneno ng'ama wuoyo. Ok wang'eyo gimomiyo Tandi ingilia gavana. Wanyise ni mondo stop, otitije, owe gavana bende otitije. Magi giwacho e sama jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi to noselando ni kiny tich ang'wen gichano bago ng'anyo mar tipo mar kwedo ndamo moro amora madibedie mar daro bad mbalariany no. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kapono nitiere gwenge ma Siaya, jago moro nyowito ngimane bang' kuoto kuong' e gwenge ma Soko. Nyagoko sub location e sub county no mar Arieda ka en wach mabende thuolo masani obila time nonro. Jago no manoseyang nyinge kaka Boaz Otieno ma jagini 37 wachore ni nyocha ne oyuoro e budho moro mar Otieno e liel dala mayudore Kajirani emane omadho e kuong' ma kamano. Bang'e odhiambo okinyi manyoro kanoduogo pacho nye podomer ma gikone ne oyud ka owito ngimane e yode. Ringre mare nosechwal, nobilo osekawo mosechwal nyaka kar kano ringre ma Matangwe ka irito mondo mi obi otimne bero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Jokanyo mag duol mar jodong Luo e sub county marongo koro kwayo sirikal mondo mi ochake chenro moko mag dongruok e gwenge makuno kaka rapar mar Mosenindo manene jaod bura machon marongo Dalmas Otieno. Jakom mar jodong Luo e sub county no marongo Richard Nditi wacho ni Mosenindo Dalmas Otieno ne en jatelo mabende ne otiyo ne oganda jo Kenya gi chuny achiel e yo makare e weche mag uchumi koda kai pau siasa ma owinjore dhiale e yo makende. Jaduong' Dalmas konindo to ningo wabed gi giminyalo parego e Kenya kata ningo parego e sirikal nikech gik motimo dongo. Wakwayo kata na sirikal mondo manye gimoro mondo wachung rongo waka mondo nen kaka Dalmas maka wagoye wang' matwaneno Dalmas Otieno wuod Anyango. Miyo sirikal un bende kik uwewa mo kutimonwa gimoro ma nyalo kelo ranyisi manyiso ni Dalmas ne en wuod rongo to kendo ne en wuod Kenya. Gima duong' madwa budhi ahinya en kwe. Iko mar Dalmas ok agombi ni mondo koko moro wuogie. Iko mar Dalmas kata kane ukuwinjuru gi ng'ato to chieng'no yie mondo ubed osiep. To kineno ko ok inyal biro kanyo to yud thuolo mondo iywe dalani to mondo nyasi mar Dalmas watim gi kwe kaka wuod Luo, kaka wuod rongo, kaka Jakamagambo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Ka wuok rongo wadonjo e sub county ma Uriri kama jodak e gwenge ma Kodwogo koro kwayo sirikal county no koda kamano mar piny owacho mamalo kokalo kuom jaod bura margi mondo mi obernegie nderni ma yudore kor gwenge makuno kaluwore kod chal margi. Kotelnegi kod William Uma, jodago wacho ni moko kuom apeyinigo ok nyal kalore kata matin. Kendo ma en wach ma oserocho chenro magi mag wuoth ka gikwayo mondo mi ywak makamano ochope it tend sirikal county no Migori koda ka jaod bura margi. Waonge kata gi wang'ayo midhige center wachalo ma joma ne ok ogo ombulu modak e bungu. Upenji no age gimomiyo gitimo malich kama. Wang'ayo muwuok chunge monyono kod wogo muwa thoro modhi okalo kod wogo modhi nyaka ber kanayo. Ochwe nyako ge to ok lu area wani onge kamiluongo ni ndara onge. Mang'eny makata mine ma uso e center ka ok chop kama ber. Sani kaka na jaboda boda. Mama moro ne tugo tiyo ne wasandore go makora apiko jomata apiko taro jomoting'e ng'egi ting'o kakalo kod aora moro kano lasi. Daraja onge wan matek. Wakwayo sirikandwa duto mane wagone gi ombulu. County kokikore gi national government te. Ni wawinjo matek e lwetgi ok wang'e ni wan kanye. Eseche gogo bende giywake e wi chal mag teini manoketi e chiro no ma Kodwogo ma bende nyaka sani koro ok liel. Bernard Okoth en achiel kuom jodak ma e gwengego. Manyo wan gi ler maber nikech wach kuomo nyocha oromo e center wa Kodwogo. Koro taya ni gi sani taya mar center koro ok liel kendo sani koro dhi gi wigi adek onyono dwe ma koro sani nyaka dukni jomoko osechako mana monjo wan. Koro inyiso wane ng'ade gi jopawa ma wan wakia nikech wan koro wane mudho. Koro wadwane wach ni owuogi maring nyaka odhine jo county go odhine mijumbe. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Nyakoro mga juang higni adek e bwo tend jatend piny Kenya William Ruto nyaka ne odonje apis. Moko kuom jopiny ywak ewi pek mar nengo ngima ka gikwayo mondo mi orangi gi wang' mamuol kendo ne ni oduoko piny pek mar nengo ngima. Seche gogo
Kata kamano moko kuom jopiny to wacho ni gin kod geno ni fungruok nyalo biro bedo e nyime kaendi kapok ochopo higa 2027 e yiero maduong', kaluwore kod moko kuom okenge magikoni jatend piny Kenya William Ruto oseketo mar bero chumi mapachoka. Ripota marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Igni adek mar tend William Ruto, jopiny wacho ni pek mar ngima oridore mokalo, kakata tero nyithindo e skul en lweny, gino magi wacho ni weyogi mana ka gigwonyore gi pado. Gik moko mane watiyo gogo, bech gine beto dok matin. Sani ngima oidho to pesa no bi ungi. Koro kata kaka yud pesa medi ng'iewo kata mogo, onge. Pesa tin to value ne be onge gi value. Inyalo yudo matin to kigogo budget ok rom. Michop mana kinyalo ruon gi nyithindo nyuka. Samoro kata nyuka ne maonge. Nengo ngima odhi malo. Oganda mar Kenya ywaka. Kata pesa michulo ne nyithindo e skul bende. Oganda mar Kenya ok winj maber. Gik moko bechgi omedre ahinya. Sigana makama bende chalre nyaka ne joala matindo ka giywago medruok e nengo modhi mag tedo, sukari kod mogo, gima koro miyo yuto margi duono piny maru, ka giyango ni mano bende koro chuno ni nyaka chiemo ok giyud moromo ne joutgi. 20 liters nanyo 1,200. Sani oflak pay 6,000, 7,000, kudu kodok pinto 5,000. To chumi okose kwa maber kich baya sodok pay. Jionge pesa. Kudu ka jionge pesa, sales manya uskotal papa, kudu 3,000. So chama chamu 3 meals in a day. Sani ko wakat chamu 2 meals. Kasa chamu 1 meal. Mondo kuru balance. Kata mana joriemba piko bende ywago pek magikaloe ka nengo mauta magitiyo godo idho kinde ka kinde, wach maketo nweng'o margi dok chien. Chon yuto ne bet ber lakini sani kiluwo kor ka fuel be koni oidho to ambe oinyowa yuto nyaka loso kata 2,000 kata 1,500. Sani to mana moyudre ne mangidonjiko. Kata kamano ok gin oganda duto masoko wang' piny owacho. Moko kuomgi wacho ni rach mar ochumi masani ne obiro kochakore piny owacho mokalo, ka gikwayo oganda mondo ode mana nyuok. Uchumi ndio loso ndio, wakanya wacho ni okoloso ndio, lakini kori ngeni odongi gnario to jidoke yiero. Wavumulie tu wameme time ngechingini uchumi okanya idho dichiel. Osebambana nikech uchumi ne piny, otemo matek mondo mi uchumi oidhi. En mani piny mano yudo ka uchumi no sedhi mapiny modok piny ahinya. Koro gisani wahore uru nikech ang'eno uchumi dhi bedo maber. E sama nengo medo ridore, thoth oganda jo Kenya sundo mondo mi piny owacho oduok chien pek mar ngima ahinya to e mwandu mochuno. Ni mondo oduok uchumi piny, oduok nwa kata mana mogo piny. Nengo mogo oidho nwa, makata kaka wanyalo timo onge. Ogol osuru mang'eny mokete baye gik moko. Osuru ikogolo pesa dhi bedo ngima dhi dok piny. Ko oket pesa ground, pesa kuduoke piny ground. Mondo duoke nengo chien kuom igni ma wadong godo 2 ka ichaki go kura. Mondo jopak ni Ruto omiyo wakoro wawinjo maber. Ne tem duok no kata ngima piny mondo bede at least kamoro ma levelized. E sama koro en igni adekni, penjo to pod medo mienjo ni to en nyaka karang'o ma oganda jo Kenya pod biro medo neno pek e nengo ngima to kod lokruok mar ochumi. Millicent Adhiambo, Kisumu County. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Gikanyo nyakoro magajwang' ben machopa giko mar mi weche manyien. Yono madimba ka thoth gimana kaka iwinjo no ne gin mago motuch kuke kor gwenge mopogore. Pod antiere ka nyaka chop saa 7 saa 4 aduoko kod weche mabiro bedo kwa luoni odiochieng' makawuono ka saa 5 saa 6 weche manyien e yo machuok sabiro kaka pile weche manyien e yono madimba. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Tugo bayo donga loro na bane yuora Pita oro nyaka puno silwanda molo Na wache ngo donga waro kadia unge Nena geno nyaka sungi bili yuora
Luto kao nyaga ledo pade malo Mano kowenga lieti kwe apidi nyajo Penane ni kendo nyaga yunika betu yuora Kulemo lalo yuoro mondi kadi Yakodera kali jula wero kolo No kadenda dadi Yuanga loka kaka ingoni yuri yonge Nyaka gola yoro moni nyati moanga Kare pinyi loro ika kaloka leki yora Weri nono yoro thiambo tibi para Kowengo joku wera pidi nyajo Kowengo joku wera pidi nyajo Dirita penyi yuora Kata nyiri moko mana doido ni tibe dwara Kata mana moko mana sungo ni tibe sunga Eni bera inya maksudi kaweri tobe Jora opako nyaga pedi kalori yuora Ongnemo ito yoro moni jumalo tota Ongnemo ito yoro moni jumalo tota Bitonge Kaeno tingo nyaga leo kabindu yuora Jomane no tankwero wele kalito ae Izo gachi joma chijo kalito balu Nimano wendo dongo dwele korwa Nyangande rechi tiango wele sibuo Kanga mangeo Kata kito geranya kata boti berwenya Yomongo kao nyagi segi kadiri jombi Kayemu nono donga waro kadia onge Yomane nunge itegi waro saluni onge Yoloko ya kider saga simanyita Yakodero wera tieko wele dimayo Yakodero wera tieko wele dimayo